Chenro machiwo yedhe mag kedo gi tuo mar kachocho kod tuoche mag njofni, chenro misiro gi riwruok mar thieth e piny mangima WHO kotenore kod kaunti ma Migori dhi nyime. Mana kaka jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma lero, jolony weche mag thieth wacho ni tuo mar kachocho nyalo mana rumo kochopo higa mar 2030 kaka igeno, mana ka piny owacho bende omedo keto maino e kedo gi tuono. Chenro ni mar chiwo yedhego mag tuono mar kachocho kaachiel kod tuochego mag njofni ne oyaw ayanga kod jachiw paro e wechego mag tuoche mane osejwang' ka iparo ni oserumo monge kaka neglected tropical diseases. Riwruogno mar World Health Organization Dr. Joyson Songo bende kod dhi nyime nyaka tarik 16 mar dweni geto nyithindogo mag sikul ma e kind higni 5 nyaka 14. Particular ones, there are other 20 diseases that we need to look at and to eliminate. But this one is aiming at eliminating as a public health problem so that below 2%, we know we have now eliminated this as a problem in this country. So we have a strategy to end. We are ending these diseases. We don't want them anymore to continue. Region. Currently, we are conducting MDA at the Lake region, and we are targeting approximately 1.8 school-age children in 94 IU's implementation units. Ensure sustainability for us, we are currently using the CHPs. Tiyo gi yath miluongo ni praziquantel mwadhi ng'iyo kaka wathiedho nyithindo chakre higa 5 nyaka higa 14. Wadhi wuothe dhot ka dhot, to nitie joma boyudo kata e kanisni sani skul olor. Wakwayo jonyuol mondo mi gien shwa ni kata ka gidhi kanisa to gien shwa ni nyithindgi ochiemo, nikech yath mwadhi chiwo ni nyaka nyathi kuong chiem. Dr. Nsonge kinde twak mane ne ojiwo 10 counties e piny Kenya mangima mondo koro med keto omenda tenge e budget margi mar kedo kod tuochegi e counties go. Cannot sustain. We can reduce this burden of infections on Minyo, but it will come back if we don't look at water safety, we don't look at behavior change, we don't look at the country engaging in providing even additional medicines for the adults, because WHO mainly brings for the children and for the women in the reproductive age group. Apisa mochune kedo kod tuochego mane osejwang' ka iparo ni giserumo neglected tropical diseases e kaunti ma Migori Nicholas Makuoro wach ni bende ji madongo e gwenge ma tuoni mar kachocho pod nitie malo ma oting'o ward ma Meoro, ward ma Wiga, Got Kachola kaachiel kod Kachieng' e kaunti ma Migori bende dhi mi yath mar tuo mar kachocho. For the hotspot wards, which is Wiga ward, Got Kachora, Muhuru, and Kachieng, we are targeting everybody because those are wards which have a preference of 50% and above. Ka opogore kod chiwo yath mar tuo mar kachocho, ogande sub-county ma Wendo kaachiel kod Rongo bende dhi mi yath mar njofni. For soil transmitted elements, we'll be targeting the sub-counties of Awendo and Rongo sub-counties. We'll be giving children of between 1 year and above, and drugs are safe. Kaunti ma Migori sani nitiere kod 18.9% mag jogo mantie kod tuono mar kachocho. Tuo bende osetudi kod tiyo kod pige ma ochido, losruok e bungu kaachiel kod mamoko. Also, there are some other interventions like taking safe water, avoiding water infested snails or contaminated with Saccharia, so to avoid exposing themselves to water infested snails. Jolony mag thieth wacho tuo mar kachocho kaachiel kod tuoche moko bende ne osejwang' pano oserumo maonge kaka neglected tropical diseases nyalo mana rumo ka oromo higa mar 2030 poni koro ji duto ma oting'o 10 counties koro oketo maino ma oting'o keto omenda tenge ma inyalo tigo e kedo kod tuoni. It's not enough, but it's a good way to start. There is in increment. Last year it was 900,000. This year is 2.3 million. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi mane mokelo e giko mar weche